Ramogi TV ka ni bad migao marango gedo mar gach reru e pacho ka ndio yango ni chenro mar gero ndach gach reru manyasani miluongo ni SGR maya Naivasha, Kisumu nyaka Laba osechakore kaunti ma Narok. Ma en bang' jatend piny Kenya William Ruto keto ayanga gedo mare dwe mar adek higani. Bad migao no singo ni gidhi tiyo machiegni gi oganda mayor gach reru no biro kadhe lopegi mar loso yore mag chulo gi ka gitiyo kanyakla gi migao mar lo kanyaka sani. Apisas mag migao no osechako chenro mar chudo. Chenro mar chako ayanga gedo no ne oyuorie gi director mar bad migao no mar gach reru Philip Mainga, commissioner ma Narok Kipkech Lotiatia, jagoro mar county ma Narok Mayan Tuya kod apisas mamoko moyae migao mar lo.